Ramogi TV. Ramogi wachno en kinde ma oganda penjore ni to ere kaka kwan kanise medore pacho ka piny maru ka Nyasaye. Koramoga jwang' chika osebedo mano malero kenge mag chuo kanisni manyien kendo indiko gi e bwo apis jandik riwruoge ka bende nitiere chike moko mago matayo chenro magi moriwo koda kamago mawuok e bwo apisi mar Attorney General ma pacho ka. Koramogi sani wadwani mondo wang'e moko kuom chike ma oseketi mabiro neno ni oluw yore makare mag thiro weche ma kanise moko osieko aoyaye kendo kelo midhiero ne jopiny. Kaka ka nitiere dwaro mopogore opogore ma gik mowinjo bed ni nyaka tim kendo ket ayanga gik ma pend chik dwaro mondo kanise kik poni gi sieka manyalo biro kod puonj magalagala kendo manyalo thiro gima samoro ndiko hie mar Biblos to wacho. Kaka pend chik owinjo bed ni keto matayo kaka kanise ibiro tae pacho ka. Chenro ma kanise go chano timo bende nyaka ket ayanga mar yango ni to sama chak kanise gibiro timo ang'o gini magi winjo bed ni keto mondo piny owacho kanyakla kod joma ochung' ne ndikruok mag riwruoge obed gi ng'eyo ni kanisa mochakni mae mise mare mae gik mobiro bedo kotimo. Otese bende nyaka bed ni oketo ayanga manyiso ni jadolo otiegore nyaka rang'iny mar diploma e weche mag yalo injili. Lidi nyalo paro ni nitiere samoro joma nyalo biro to wacho ni an Nyasaye oluonga to samoro onge kod tiegruok moro amora e weche mag injili ka. Mabapa ni achiel kuom yore mi bende gitemo mondo ginego ni ok ji duto bati kata Yesu wacho ni ok ji te maluonge ni ruoth ne donji. Koro kichunga tibano piende ni wuo kidwa chako kanisa nyaka bende kawe watu mar donje class mondo ng'ato donje class nyaka bed ni en gimo osenonore e chunye kendo oseyudo luong manyiso ni koro dhi mana tiegore mondo bed koda ng'eyo matut kotenre koda wachno mar yalo. Erokamano bende sama koro ndikruok mar kanisa idhi yangi ni kipande mar jadolo kaachiel kod pin namba mare mar telo mochung' ne choko osuru e pacho ka KRA bende owinjo bed ni koro dwarore. Singruok e nyim okil kata okuong'ore mayango ni singruok e nyim okil kata okuong'ore mayango ni kanise moko kata mayango ni nitiere kanise moko ma jatend kanisa no bende nitie gi jokanyo. Kuom ranyisi inyalo bedo ni nitiere bad kanisa moro ma ni wuoke ma bende otenre kod kanisa mari ni ok en na kanisa moro modido kar kende kaka en achiel nyawango gwalno ma be okelo penyo opogore kotenre kod kanisa mar Mackenzie Bati ka bende oganda moko temo tude gi kanisni moko mondo mi yud nonro matut kotenre kod kita chike ma bende tayo gi kaka jogo ma bende lemo e kanisa no. Irani seche moko giwacho ni jok mi itudrigo thothne ginyiso timbe mitimo. Koro chal ni en achiel kuom yore bende gidwa timo go nonro mondo ging'e ka dipo ni nitiere shaka hola moko bende gwenge mathurka. Koramogi gik mamoko ma bende biro dwarore en ni puoth mag jotelo kowuok kuom obila ma iluongo ni Certificate of Good Conduct. Ma en gima nyiso ni ng'ato en gi tim mar bidhruok kendo onge gimoro amora kata richo moro amora mosetimo e kinde mokalo. Onge gimoro amora matude kod tim moro amora bed mar jendeke, mar mecho, mar achach kata tim moro machielo. Nyiso ni in ng'ama ler kendo puodhi go bila. Kopogore gi mano, bende biro dwaro ni nitiere gigo manyiso ni kanisa no oyudore kama chal nade. En kanisa makama oyudore kama makata kopo ni nitiere gimoro ma otimore tidwa lu wach mar kama kanisa nitie to ji nyalo kawo wuoth ndeme nyaka kama kanisa nitie mang'eni mae kanisa mang'ane wuokie to kae kama nitie. Nying jokanyo duto ma kanisa no bende koro chik ni biro dwaro ni mondo yangi. Kopo ni ng'ato medore kanisa to nitiere kaka iyango gi ni juma ni ne an gi ng'at ma koro donjo kendo en jakanyo mar kanisa mara kendo wasebedo ko wuotho kode e yo machalo kod ma singore mar wuotho gi kanisa ni to mae chike ma kanisa ni mabende obiro luwo. Ma bende nyalo tudre gi weche but nyalo paro ni kem ni manyo ganda moko ntia kata poko yure nyaka seche gi wirani samoro no ikgi ka negi seol moro na yudo na winjo ka yaw ko wuok e lo oyud ka pod yweyo bati omiyo en gima bende makodho kapani man chik ma bende koro nyalo neno ni oganda ong'eyo ni ng'ane to lamo ka kendo ng'ane to walamo go ka pile koro ko lal to ang'eyo kuma dhi yude. Wirani nitiere moko bende koro tamore kata ng'amo dhogi ginyalo wuone gi yakanye nonro mar gi bende pok ong'e malong'o. Koramogi magi gin mana moko kuom nonro
ma idwa ni mondo mi oket ayanga ahinya kaluwore kod chike mag ndiko kanise kendo mondo lu ni onge aparo ni ma chik mabiro mondo geng'ne kanisa mamoko matimo tich madiera kik tudgi kod wach moro ni an nawuok e kanisa to ng'ato dhi wuok gi tim moro machach. Ang'eni bati en pek ne jodolo ahinya to ka adiri tiyo ne Nyasaye gi chuny maler gi chunyi te kendo iluwo yore mowinjore kendo en luong miyudo koya malo to nitiere oganda bende koro tiyo kode marach miyo kaka giwacho pile ni kudni achiel ema to ring'o koro nyalo keto gi e rang'iny e rameny. To aneno ka Bishop Ogonyo Ngede owuok owacho gin bende gisiro wach ni gikwedo mokalo jok matiyo gi kanisa yo marach mar kawo ngima oganda kendo tiyo oganda yo moko winjore. Kora mogi ma en wach ma purwa medo luni kata mano dichieng'